Oimore jaera mar chenro mar piny laktar machiegni kendo e chenro machielo kabende kawuono wadwani mondo watwagie wach mar koso teko mar pacho kuom dichuo. Ok adwani mondo mi awuo mathoth kaluwore ni antiere koda jalony mar arieya mabende en ngire mosechopo kae mar mondo mi okonywa e lero tiend wachno matut mondo mi joneno magwa bende owinje ging'e maber kendo gitem geng'o ka gintiere koda thuolo nyakoromogi machiegni. Chenro en mar piny laktar nyinga Simfrozo Kinda Elo Ruth Otieno. Daktari machiegni. Erokamano. Adwani mondo mi ami thuolo mondo mi ifulri gi lony ma in godo gi tuoche ma ithiedho. An Professor Joakim Osur. Ing'e ni professor en ng'ama puonjo. Lakini nitie jopuonj ma bende gin dakteche. Koro an daktari be to alonye weche mag chieth ma e yor ka nyuol gi yor ka weche hera. Erokamano. Inyalo mana nyisowa ni to ang'o momiyo ni yiero mondo mi ikaw lony machalo kamano? Wang'eyo ni somo gi bedo laktar nitiere weche mathoth ma ng'ato nyalo somo. Ang'o manomiyo iwacho ni mondo mi isom weche machalo kamano? Ing'e ni weche go tek to gichando ji te. Wate wawuok e yorno. Koro nitie ji mang'eny man gi chandruok e weche madhi gi yore mag hera, e yore madhi gi weche mag nyuol, ma onge ng'ama giwuogo. Ka gibiro osiptal seche moko, wigi be kuot nikech ka giwuoyo gi ng'ato to kata ginyisaga ni seche moko inyierogi. To mago tuoche mong'ere e piny. Ni ng'ato nyalo bedo gi tuo mamiyo ok onyal timo hera, mamiyo ok onyal yudo nyathi, mamiyo weche bedo mang'eny e ot, ma ji dhaw kata mawere. Koro en gima duong' mondo ka nitie weche kabilago, to bedie ng'ama nyalo miyo ji kony. Emomiyo natimo kosni. Nang'isa ni to en kos misomo kanye e mbalariany, nyalo okawi thuolo maromo nade, to king'iyo lony misebedogo kata kuom thuolo misetiyo, ber mane ma bende iseneno e konyo ngima oganda? Kapodi ng'ato ok obedo specialist e yorno, nyaka ibed daktari. Somo daktar bedo higni 6 to ibedo intern ichako tich. Kisechako tich, koro ya kidhi mbele kendo itimo gima waluongo ni specialization. Ikawo yo ma koro idwa bede specialist. Ma yo mana kawo ni kendo kawo higni 3 ya kibed specialist. To yo masomo ni ok some e Kenya ka. Atimo courses mang'eny America gi Europe. Nikech e universities wa makae kisebedo daktari, kidwa nitie dakteche mag mon iluongo ni gynecologists. Nitie mag chuo miluongo ni urologists. Lakini onge daktari, onge course masani ng'ato nyalo timo e Kenya ka makelo weche gi te karachiel. Weche mag wamama gi mag joma chuo be, kodhi e yore mag timo hera, kodhi e yore mag nyuol. Course no iluongo ni sexual medicine. En pod ok watime Kenya ka, koro chuna ni mondo natime kuonde moko mopogore. Erokamano. Adwani mondo mi waridre wach ma wadwa wuoye kawuono ma en koso teko mar pacho kuom ng'ama dichuo. Kizungu luonge ni erectile dysfunction. Idwa mana iler ne janeno ni to en ang'o, to ere ranyisi ma ng'ato de ful ni kamochope ni to mae gima chanda? Nitie chuo ma kochopo sama koro gidwa timo hera, magiseikore ni koro gin ready. Tiyudo ni duong' gi ok nyal bedo kaka dwarore mondo gitim hera. Duong' gi ok nyal, ing'e ni nitie kaka obedoga ka ng'ato dwa timo hera. Ofail, otamore. Waluonge ni erectile dysfunction kata erection failure, matiende ni erection ofail. En gima miyo ng'ato stress kabisa nikech ng'ama dichuo ma onge gi teko mar bedo ng'ama dichuo neno ni koro ok en dichuo. Omiyo ng'ato bedo gi psychological trauma. To kelo dhaw be e ot nikech seche moko joma mama dwa ng'eyo ni to ang'o matimi? Ang'o mosekethore? Ineno ng'ama miyo gini bedo kama. Jomoko be paro ni koro oseirgi.
mang'eny ji be kapodi ok obiro e osiptal gisedhi kuonde mang'eny ka gitemo penjo ni to ang'o matimo, ang'o ira, jomoko be dhi e lemo, gineno ni saitan odonjo. Yes, but magi tuoche matimore. Koro ka erection ofail, wang'e ni en tuo, emomiyo en gi gima waluongo ni medical term, erectile dysfunction. En tuo mong'ere. Gin ranyisi mage ma samoro nyalo nyiso ng'ato, ranyisi machon machako nyiso ng'ato ni gima koro timore ni koro ok en tuo, nikech wang'eyo ni samoro nyalo bedo ni otimore dichiel to lal. Ere sama ng'ato nego koro chak chich ni ma koro timore ni koro en tuo monego be ni amanyo thieth? Wawachoga ni ka en gima osedhi dweche madhi 3, to dweche 3 go seche te ka ng'ato temo timo hera to tame, ng'enyne tame, nyalo bedo ni otemo kata didek to dichiel emonyalo, mani onego ibed worried. To ka en aena ma dichiel ma otimore ka dichiel, ing'e ni nitie ndalo moko ma kata ng'ato ol, kata en gi waris mang'eny, kaka sani pesa ji onge pesa, kech kae akia ang'o, gik moko nyalo tamore. Ka en dichiel, mano ok en shida. But ka en continuous, ma o repeat every time ma ng'ato temo to tame, kata otemo onyalo dichiel to diriyo didek tamore, to dhi for more than 3 months, 3 months or more, mano tuo makoro nego dwar chieth. Inyalo mana lero ni sama en dweche 3 ni, nyiso ni onge gimoro amora manyalore? Onyalo manage kata dichiel. Wawachoga ni gi kisungu wawacho ni more than 70%. Matiende ni 70% to fail. Maybe kotemo ndala 10 to succeed didek. Ndala 7. Mano is not normal. To dhi kamano to 1 month rumo, 2nd month, 3rd month, podina ina kamano, mano en tuo. Kamano ng'enyne iwacho ni joma chuo ok yot mar mondo mi odhi e osiptal ahinya e weche mag pacho. Inyalo mana lero ni kuom thuolo ma bende isetiye kata misebedo kiromo kod jotuo, bende en gima joma chuo biro kata tamalo machalo nade mayudo ka samoro chiwore mar mondo mi obi otem kata omany thieth kaluwore koda weche makamago? Ng'eny chuo gima timore ka gineno ka nitie shida, gitimo gik mang'eny. Mokwongo gibedo worried. Joma madho kong'o chako madho kong'o molo kaka gimadhoga. Nitie moko makoro generation wa ma ji tiyo gi laptop ni. En koro dwa dhi nindo saa 8 otieno, ok odwa dhi kata ninde kitanda, nikech oluor ni gini nyalo fail. Nitie jomoko ma giparo ni kose jaoda man gi problem. Ochako wuotho oko, otemo oko be. To ng'enyne ka en tuo to oko no be dhi tamore. Nitie joma dhi e duka, nitie gima waluongo ni blue pill mong'ere ni. Odhi onyiewo, odwa muonye ka ji kia, omuonye kopondo mondo dhi otemane, to seche moko ng'enyne tamore. Nitie joma ineno jok mawuotho e ndara mauso herbs. Uji power. Uji power, akia mkombero, akia ang'o. Osenyiewo gi, ochamogi, otamore. Ng'eny ji timo gik mang'eny seche ma weche gi owuok. Ma by the time ma gichopo osiptal, gisetemo gik mang'eny. Nitie bwana moro manobiro nyisa ni en osetemo dhi kajuoga makoro osemadho yien mang'eny, to gikone aparo na juoga noneno ni gini tame. Onyise ni dhi dwarane pi wang' simba mondo iket kanyo, to koro penja ni bwana, to pi wang' simba ni ang' ayude kure? Matiende ni otamore, koro biro e osiptal. So kapok gichopo osiptal ji timo gik mang'eny, nikech en tuo ma kelo stress mang'eny, en difficult for most men. Yeah. To thothne jotuo magi, joma johera gi, ere kaka gibet sama gineno kata sama ng'ato osebiro e osiptal kata jatuo osebiro e osiptal moseyang ni ma e gima tuoye? Ere kaka ng'enyne, nikech ang'e sama iwuoye gi jotuo machal kama, kinde mathoth nyaka bed ni jahera mar ng'ani obiro kode kata ong'eyo gima chande.
ng'eny gi ng'isi ni ere kaka johera magi kao wach machal kama sama giyudo ni koro teko mar pacho cha orumo kata odok piny? Ji opogore nitie mege ma koneno ka weche chalo kamano to koro giger ma ot koro ok dagre. To gero gi nomedo mana tuo. Koro parane ng'ama nigi stress maduong' ne ok ti kaka dwarore. Odhi e ot idhaw kode. Nitie mege kamago. Mede stress kabisa. Nitie mege moko ma gin patient. Giwacho ni wane ane gima timore. Watemanema. Nitie moko ma gin ema gikelo jaduong' e osiptal. Giwacho ni wasetemo. Waneno ni wabi kendo wawuoye kod in be. Nitie moko ma be wacho ni ing'e nang'o ok ochuno kota we kamano. Ma be koro ok gidwa ng'eyo. Nitie moko ma be aseyudo mawuotho oko nikech jaode nigi problem. Koro dhi oko be odhi wuotho. To nitie ma be blame ng'ama dichuo ni en emokelo gini kuome kata en gi mon moko oko. Kata nitie maybe time moro mane en gi ng'ato moyude koro in emikelo tuoche gi kuomi wuon. Koro ji kawe mopogore. Gima nyalo wacho en ni gini en tuo. Koyudi ka in e marriage no to support jaodi mondo ochiedhe. To Prof, gini ang'eyo ni gie sani nyaka Ramogi penjo ni to ang'o maduong' makele? Gin moko kuom gik mage ma bende usefuono ma owacho ni ka ng'ato timo kama kata ka nonyuole kama kata kotiyo gi gini to nyalo kelo ne wach machal kama? Watia ne gi tam moro ma tinde ji ohero ni mambo ni matatu. Nitie weche adek. Wach mokwongo. Erection nyalo tamore nikech in gi medical problem moro e dendi. Nitie ng'eny ji man gi diabetes, tuo mar sukari. Nitie ng'eny ji man gi tuo mar pressure. Nitie ng'eny ji man gi cholesterol. Nitie ng'eny chuo ma hormones gi ok ni kare. Ing'e ni kiwacho wach hormone ng'eny ne ji paroga ni mar mine. Chuo be nigi shida mag hormones seche moko. Ma hormone ok kare. Nitie hormones ma miyo ng'ato bedo dichuo. To nitie tuoche moko be mang'eny. Kendo gi yien ma be itiyogo kichiedho tuoche gi. Nitie yien ma kitiyogo to tieko erection. Koro mano gimokwongo. Ka wayudo ng'ama nigi problem mar erection, the first thing mwadwa ng'eyo en ni to dendi en healthy kose nitie another medical problem manyalo bedo ni kelo shida ni. Wadwa neno yien misebedo kitiyogo nikech nitie moko ma kelo shida. So mano gimokwongo, medical problems, tuoche mane del mamiyo ng'ato bedo gi shida mar erection problem. Mar ariyo, waluongo ni social problems. Social problems en shida mag dak. Social gi dholuo en ang'o? Gik mabiro kaka stress, pesa olal. Stress mar tich. Boss okelo shida makoro in worried. In gi stress seche te. Jok ma ok nind moromo. Ing'e ni nitie kaka Nairobi ka. Joma dhi nindo sa 7 otieno to chiew sa 10. Dendwa bedo regenerate, recover ka wanindo. Ka ok inyal nindo moromo, dendi wear out. Manyiso ni nindo. Adona ng'adi mo ning'isa ni nindo maber en seche adi? 6 mokalo 6. Mokalo 6 kadhi mbele. Kadhi mbele. Okay. Wawachoga ni 6 to 8 hours. Ma continuous. Idhi inindo continuously for 6 hours or more. Okay. So nitie joma ok nindi. Nitie joma tiyo gi kong'o mang'eny. Ineno wamama ma Kiambu ndalo moko ne dwa gore e streets nikech chuo gi ok nyal tich. Nikech gitiyo gi kong'o. Kong'o mang'eny tieko erection. So gi yien moko ma be ji tiyogo kamira. Nitie joma be madho ndawa maduong'. Social, mago waluongo ni social problems. Ginyalo tieko erection. Laktar, nitie kama ni mulo wach mar blue pill. To wang'eyo mana kaka iwacho ni piny masani
iyudo ka nitiere chuo ma samoro ringe duka samoro yudo ka tich otamore to odwa ni mondo ringe duka odhi onyiewe. Bende en achiel kuom gigo makelo wach mar koso teko mar pachoni. Atieka ne wach mar adek. Ng'e ni mar adek nitie. Mambo ni matatu. Mar adek en relationship ma ng'ato nigo gi jaode. Nyalo miyo erection lal. Ka udhaw seche to ing'e ni timo hera en affirmation ni un kare, umor, uherore. Ok inyal timo hera gi ng'ama idhawgo. So nitie seche ma nikech ok une relationship makare, udhaw seche te, del tamore. Dendi ok nyal react the normal way ka in gi jaodi. So relationship problems to ging'eny. Sani ji gore e udi mamoko dwa divorce akia ang'o. Hera ok nyal timore. So mano is important. But now, koro weche adek go. Medical problem, social problem, relationship problem. Blue pill. Blue pill ng'eny ji misuse. Nikech nitie tuoche mang'eny modhi e yor timo hera. Blue pill nigi diagnosis monego bed nitie kode. But ng'eny ji koneno ka nitie shida to giringo ginyiewo blue pill. Ae gitiyo gi wrong dosage. Ae nitie tuoche moko ma be ka in go e dendi, kitiyo gi blue pill, tinyalo yudo shida. Nikech nitie kaka heart problems ka in go, titiyo gi blue pill the wrong way, inyalo yudo shida. So misuse no, owariwa. Nitie kata joma onge gi shida at all. Ena kare, to odwa prove no be en wuoyi. Koro awinjoga ni gidhi e chemist to giwacho ni kawuono adwa ni odhi ong'eya ni an ng'a. Koro miya blue pill. Mano is misuse. Mano is misuse. Onego bed ni itiyo kode tuo mane? Nitie erectile problems, erection problems mwawachogi ma inyalo tiye kode. But remember ni wawacho ni nitie gik mang'eny makelo erection problems. Koro ok gite. Onego wachiedh the root cause, gima kele. But nitie cases ma watiyo kode ma en the right medicine kuom causes gote. Mostly causes madhi gi gima waluongo ni anxiety. Nitie worries moko, anxiety mabiro, anxiety en ang'o, luoro moko mabiro sama ng'ato nigi erection failure. To overcome luoro no, nitie kaka ka watiyo gi blue pill, to miyo o manage timo hera to luoro rumo. So nitie specific areas mwanyalo tiyo kode. But not every area mar erection problem. Kamano Prof. To bende nitiere ng'ama nyuolo gi erectile dysfunction. Nitiere kaka onyuoli tiyudo ka en achiel kuom tuoche minyalo yudo kidongo. Nitie jominyuolo man gi genetic problems. Genetic. Matiende ni kaka ok in gi the right genes. Nitie jok moko ma are in between. Ma ok nyal produce hormone kaka dwarore. Ji kabila go yudo ni kata duong' gi ok odongo kaka dwarore. Nitie chuo ma duong' gi tin. Nikech ok onyal produce the right hormone. Ok onyal produce gik madwarore mondo odong kaka ng'ama dichuo. So gin from the start, iyudo ni gin erection problems. Nitie ji kamago. Erokamano ahinya Prof. Kendo gi sani aparo ni penjo maduong' nyalo bedo ni to bende en gino ma ikelo gi kit chiemo, gima waluongo ni lifestyle. Ponono ni ok irie dendi, ok ichiem makare, bende wanyalo tudo wach mar koso teko mar pacho gi weche mag dago ngimani mapile. Lifestyle te manyalo miyo ng'ato yud diabetes gi high pressure kelo erectile dysfunction be. Nitie joma dendgi dongo, ichwe mokalogo, maka wapimi twanyisi ni gima waluongo ni BMI, body mass index, yani okalo kaka dwarore. Kaluwore gi size ni, weight ni okalogo. Just a big weight, bedo gi weight mang'eny no, alone, kata ka onge tuo moro, high weight no, kelo ga erection problem. Nikech ka dendi duong', hormone ma wawacho cha, obedo absorb the fat
nitie fat, ka in gi more than enough fat, to hormone no bedo absorbed in the fat. Matiende ni ok onyal bedo enough koro to make you function as a man. Okay. So bedo gi del maduong', bedo gi a big body, chwe mokalo go, is not right. Ang'e ni ji wacho ni ka in gi ich maduong', kaka in ng'ama baba, tiwinjo maber. Ich maduong' no, otieko erection. Koro chuo onego tim exercise. Okay. To chiemo healthy. Adwa ni mondo wamake gi kanyo matin. Waduogo to pod wadhi wuoye wach mag dago ngimani mapile. Ma bende nyalo kelo wach mar koso teko mar pacho. Nyakoro mogi gi sani puonj dhi kae maber kendo ageno ni en puonjno ma kelo lokruok e ngimani kod e ngima jogo ma ihero. Gie sani wantie gi dakika 19 tok saa 12. Wadwa ni mondo wakaw yueyo matin pod waduogo gi laktar mar mondo mi wawuoye wach ma kawuono wawuoye en wach mar koso teko mar pacho kuom dichuo gima kizungu luongo ni erectile dysfunction. Kik idhi mabor, waduogo gi weche mamoko. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Dial *487*3# to get this song. Ikrine wuoth mar dialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore ma kelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo nyakoro mogi pod wantiere koda profesa olonye weche go mag terruok. Kawuono walose e wach mar koso teko mar pacho kuom ng'ama dichuo. Prof, kane pok wakaw yweyo ne wawuoye kaka ngima ng'ato nyalo kara ngima kaka odago pile nyalo kelo ne tuone. Ne wasewacho kanyo ni bedo machwe, bedo gi kilo mang'eny mokalo iki kata dendi onego bedni en gino ero ma keti kama rach mar yudo tuoni. Kopogore gi mano, ngima machal nade kendo manyalo miyo ng'ato yudo tuoni? Kaka wawacho cha, ng'eny ji mabe odich gi nigi stresses moko ma miyo ng'ato onge peace of mind. Ina gi waris seche te. Either business di marach or akia ang'o timore, what. Nitie professions moko ma are also very difficult. So bedo maonge peace no. Ni in ga on the move. In on the move always. In a mode mar Idich sate. Onego wa balance life. Ibedo modich, itimo exercise, ichiemo maber. Ang'e ni it is not always possible. But wanyalo temo so that most of the time one get that balance. Lack of balance, ka onge balance no. Either you are overdoing it or you are not even doing anything. Ing'e bedo idle be is itself a problem. Nyalo kata mi depression. So balance in life dwarore. Erokamano. To wach mar higa nitiere tuoche moko ma wang'eyo ni kichopo higa tichako pimi, wacho ni
kichopo higni 30 inyalo chak pimo tuo mar kansa mar thuno chako en higa mane ma bende samoro ku ng'ato biro mondo mi ng'i ngima mare ng'ama dichuo tinyalo neno ni higa ni wanyalo temo mondo wang'i ane wach mar teko mar pacho. Koro weche gi nitie all ages bed affected. En mana ni gima kele vary from age to age. Kirango gik modhi gi stress, gi lack of exercise, gi problems mag family maji dhaw, it is lower ages. Between 20 kaka dhi up to around 40, 45. Nikech ng'eny ji by that time, podi okong'ere maber. Gidhaw seche te kiang'o, to nitie pressure be idwar pesa, idwa ni ger odi, idwa ni nyiew mtoka. Koro yudo ni pressure be ng'eny. So pressure, relationship problems, makelo erectile dysfunction gin commoner in earlier ages. But over 50, nitie koro shida mabiro ma nikech del ol. Gik moko ka tuoche ma wawacho ka. Diabetes koro chako bedo problem, pressure, akia hormone problems. To gi increase as time goes. So yudo ni at the age of 60, 70 problems medore. 80 koro gi ng'eny. Yeah. But gima dwa wacho en ni kik take care of yourself ki rango ngimani maber. Aseyudo jotuo ma are 90 years old to pod gin very active sexually. But gin gi discipline, gidak maber. Dendgi is healthy. Yeah, koro ka ng'ato ritore maber, you can live very long. Titimo gik ma ji timo gite. Professor nyalo mana nyiso ni to gin weche magi maliekore kata miluongo ni myths ma ok gin adiera e wi tuoni. Ji paro ni tuoni ok en tuo mitero e osiptal. Ing'e ni sama iyude, ji paro ni ka an gi shida ni, an kenda ema en kode in the world. But ji mang'eny nigi shida mag erection. Ji mang'eny nigi shida mar sexual problems. In fact, wawachoga ki ikawa 100 men, at any given time, 30 of them nigi shida. Out of 100? Out of 100. Women, maybe about 25. Nigi shida. 30% mag joma chuo nigi sex problem at any given time. The commonest sex problem ema wawuoyo ni kawuono ni, erection. So, myth mokwongo en ni an kenda ema an gi gini. An ema kwongo maka. Ma ok gima mako ga ji. And the second one, koro ichako paro no ken medical problem. Anyuola lawi. Nitie ng'ama lawa. Nitie jachien modonje. And the third one en ni the only way manyalo bedo go treated en kadhi somewhere else okay hospital. Somewhere else no awase wuoye wiye. Gin kuonde mang'eny ma ji dhiye. Including dwaro dhako moro nikech chiegi emiparo no mi shida. So mago myths. Erokamano. To bende nitiere okenge mopogore mag tuoni kama inyalo yudo ni nitiere moro ma koka chakore maberbere to nitiere ma severe ma samoro konyo tek. Bende nitiere gi okenge mage ni ma to nitiere stage machalo kama. Ma nitiere stage machalo kama. To nitiere moro ma chutho koro kethore. Nitie moko ma ng'ato yudo erection matin. Nitie moko ma erection olal chuth. Totally. Onge erection. Nitie moko ma erection nitie at the beginning to rumo in the middle. Nitie moko ma iyudo ni ng'ato ka nigi jaode, maybe erection onge, kodhi oko onyalo yudo matin, gik moko kabilago. So gipogore. Nitie different okengni mopogore gi types. Gina different types be. Keche nitie ma sama gichako ginyalo bedo gi erection to kodhi mang'eny, orumo. Nitie ma onge aonga from the beginning. Nitie mantie throughout but en very weak. Ma onge satisfaction mokelo.
Yeah. Kapok ng'ato olimo od thieth, bende nitiere yore ma ng'ato nyalo temo manyo godo duoko, ahinya miwacho ni samoro entie, samoro onge. Bende nitiere home remedies kata weche achiel ariyo ma ng'ato nyalo loke ngimane e sama ofwenyo ni nitie gima dhi marach kode kapok oneno laktar, koso sami neno ni koro dweche 3 gi ok idhi maber, kumone gichope mokwongo en od thieth. Kosechopo kama koro fail, to ne ginene a doctor. To kapok ochako fail, nitie gik mang'eny ma ng'ato nyalo timo. Bedo gi relationship maber. Ing'e na kia gimomiyo dak bedo ga matek seche moko. Wambe wayudo koteka teka kama. Wayudo koteka. Uchako dhao makoro ne uherore to tinde ugore ma piny lich ma jirende uoro ni to jogi ang'o marach go. So loso dak. Ing'e ni loso dak is give and take. Nitie kaka iweni wadu, nitie kaka wadu weni, mondo udag gi mor. Nitie mago gik manyalo prevent bedo gi peace at home. Imi jaodi peace, jaodi mi peace. Mano is one way mar preventing problem ni. Number 2, gik ma wawacho ka chiemo ma correct, chamo chiemo ma correct. Ing'e ni joma chuo hero dhi adhia e nyama choma to chamo kilo achiel, to medo gi bia, to iye duong'. Controlling that. Perception ma wan go ni ng'ama dhi maber en ng'ama iye duong'. That should onego wawe mano. Timo exercise, very, very important. Very important. So mago will prevent. Nitie gima waluongo ga ni annual medical checkup. To annual medical checkup no nitie moro ma is just for sexual health. Waluongo ni annual sexual health checkup. Marango gik madhi gi sex go. Relationships kaka dhi dendi generally, ka in healthy, your lifestyle. Joma chuo be dhi e gigo. Onego bed ni gidhi to ok gidhi. Jo Africa tij gi tek. Machuo. Kech kapoko bedo, by the time modwar owacho no dhi e hospital adier, mano gima chande. To kapo dok chande. Mano is the problem. But nitie gik mwanyalo preempt. Ka ng'ato timo ga check up every year. Wanyalo ng'eyo ni hormones ni ero dhi kama dhi marach. Watimane something about it. You know, tuoche ma wawacho go te, ginyalo bedo detected very early. To wanyalo prevent gi, wanyalo kata chiwo yath ma miyo ok gibed severe makoro gi affect erection. So annual sexual health check is very, very important. Erokamano. Janeno, pod wadhi nyime koda weche gi kendo wach maduong' ma daktari owacho ni higa ka higa kapok ichako kik irit mondo ichak bedo matuo. En gima ber mar dhi e osiptal. To kik ing'i mana weche mapile mag malaria gi tuoche mamoko. Inyalo ng'iyo weche ni mag sexual health mar mondo mi ing'e ni to gima mari chalo nade. Wadwa ni mondo mi wayue matin kendo pod waduogo nyaka romo gi kidhi mabor. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Udhiambo. Umeona? Evans Udhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Nataka kupura mchele
nachako kaluor nikech ne ok ang'eyo kaka itime ahinya. Sama ipuro mchele, kidwa ni mondo iyud keyo maber, ng'it variety mar kodhi. Gima maduong' mogik ma determine keyo en kodhi. Nitie kothe mok nyuol. Koro ing'iyo kodhi ma kiketo, kata ikete achiel, to nyalo miyi kata mana 20. Onyuolo nyithinde 20 bethegegi. Wan mostly gweng'wa ni en kama liet. Mchele be timo maber kuonde ma liet no bet nitie. Mziba mayudo no chak manyiso chiko ema ji ofwenyo ni ng'ato otho yodno. To bot noloro, koro kanyal yawne ne onge. Midhiero mar oula omedo keto ngima jopiny kama tek kaka wuono ji ma ok tin ne 10 otho e kar dak ma Mathare, ka gwenge mamoko bende oula medo hinyo oganda. Kochopo kawuono, dhano dar dabal kamana wantiere, ji ng'eny kendo wathung'. Luoro pod okwako gwenge ma oula omonjo Kaluo ka ji ma ojot e skunde ok ong'eyo kuma gibiro dhiye ka oyaw sikunde juma manyien. Sirikal ochako chenro mar chulo jopur mane usnegi mbolea mabandia e pacho kae. Kendo nyakora mogiana no kanyo kabende ote omolo ka chenro pod en penj laktar wantiere koda Profesa Usur kae watwak e wi koso teko mar nyodo. Laktar no ka penjo odonjo ka ang' ni konya mar mondo mi waduok nyakora mogi. Ng'ato penjo ni koso openjo ni erection machakore to rumo ka ng'ato pok otieko kata ka bang' seche machuok onyiso nang'o? Nitie joma nigi gima waluongo ni premature ejaculation. Aparo ni ema wacho. Magi tieko piyo piyo. Ok gidhi e muda ma giparo noromo gidhi, or ma partner ne paro nonego dhi. Ochako to tieko piyo. Mano en a different problem. Nikech ng'ama dichuo kosetieko, to erection lal. Okay. Koro kitieko piyo, kapok satisfy yourself kata partner ni, mano waluongo ni premature ejaculation. Opogore gi erectile dysfunction. Ma en chieth ne en extending period mar normal sex. Wawacho ga ni normal penetrative sex en more than 5 minutes. Jomoko dhi 7, but it is more than 5 minutes. Koro ka ng'ato after 1 minute en osetieko erection olal. Mano is not erection problem, and premature ejaculation. Embe ng'ato nego one laktar. Erokamano penjo ok wacho nyinge kanyo penjo marare penj laktar bende masturbation kelo tuo ni ma ochieng' heril to masturbation wanya wacho ni en tero ka ng'ato tiyo gi gik mamoko. Otimo hera gi dende ma ok otimo hera gi wadgi. Gi ng'at machielo. Bende en gima nyalo kelo tuo ni? Masturbation ong'ere ni en part of growth. Ng'eny ji nyithindo kadongo, they discover their sexuality. Gi discover dendgi. Gi discover ni nitie kuonde ma kimulo to en pleasurable. Nitie mit moro. So as part of growth, ng'eny ji dhi through that. Erokamano laktar, adwa ni mondo mi mak gi kanyo. Nitiere ng'ato e line kendo ritowa penj laktar. Hello? Hello. Machiegni Quinta. Napenjo laktar niya, nitie weche moko mariekore ga kuom dek especially. Kuom? Itimi nyathi mawuoyi kopotin kirwako ne pampas sana, nyalo kelo ne shida bang'e kobedo ng'ang'ongo. Erokamano ahinya. Iwinjo penjo laktari? Openjo ni nitie joma wacho ni nyithindo ma jowuoyi ok onego rwaknegi diapers nikech nyalo kelo negi tuo mar erectile dysfunction ka gidongo. Ok kel, pampas go nitie kaka olosgi. Gima nyalo kelo shida en ka ng'ato nyuol gi problem. Ing'e ni ng'eny wa mama gi wa baba jonyuol ok ter nyathi mondo rango penja ne ni to nitie shida moro amora kanyo. Nitie joma romo go
kakoro gin adults, ng'ato sekendo, obedo gi shida to ki-examine, kirange kaka laktari rango dende, tiyudo ni en gi abnormality. Mano onyuolego to pok ong'eyoga. So mago nitie, but gik moko ka pampers, diapers, ok kel tuo kamano. Erokamano laktar, aneno ka nitiere bende ng'ato madwa ni mondo owuo kodi. Penj laktar. Halo. Halo. Machiegni. Halo. Machiegni e chenro mar penj laktar, wawinji. Apenjo kama. Be hera gi wadwa. Be hera gi wadwa. Tuo mwaluongo ni premature ejaculation. Yani itieko prematurely. Itieko ka ok insatisfied in iwuon, kata partner ni ok satisfied. Premature ejaculation is the commonest sex problem in men. Erection problem number 1. Number 2. And very common. Yeah. Aparo ni gimano kuom mulo bende koro ng'ato penjo kae, owacho ni an gi nyawno, wageno ni owacho ni entie gi nyawo mar erectile dysfunction. Ma penj laktar. Halo. Apenjo ni nyathi ma chien konyuol, to yande ji wacho ka ni kinyuolo nyathi kapod tin, kata kimulo part neno, private part neno, to yande ji wacho ka ni inyalo tek nyathi kobet maduong'. Samoro ji wacho ni kimulo duong' nyathi kapod otin to nyalo kelo tuo machalo kamano duong'. It depends ni but normal walk or rwako ni nyathi lewni ang'o onge gima kelo shida. Ng'ato mes gi par ng'eni ok inyal ng'eyo. Ng'ato kawo kata twist ohinye, maybe mulo ma kawaida iluoko nyathi rwako ni law. So nyaka wang'e ni tang'o makele. Ng'eyo ni ang'o makele iparo weche adek ma wawacho ka. Nitie a lot of talking mondo understand ni in ng'ama ngimane chalo nade. Lifestyle, relationship ni chalo nade. Ni lifestyle makele or relationship or nitie life issues. And then what the medical problems mondo wang'e ka ni medical problem anyalo bedo ni kele. Ka wang'eyo, koro chieth luwore gi kele. Erokamano nitiere kod jaera laktar Susan ma penj laktar. Halo. Machiegni. Ka dichuo nigi shida mar virus, ka dichuo nigi shida mar virus, erokamano ahinya laktar. Aparo mano tuo machielo kendo. Mano tuo machielo, infertility, inability to conceive. Nitie joma ok nyal yudo nyithindo. Ing'e ni ng'eny ji paro ni ng'ama mama ema nigi shida. Nus mar joma ok nyal yudo nyithindo e marriage, problem chuo.
Nus. Mang'eny makelo nyalo bedo ni nyalo bedo ni totally different problem ma be nyaka maybe chieng' moro ni wawuoye wiye. Erokamano. Erokamano, wantiere kod George ma penj laktar machiegni George Vincent duong' mare nitiere gi tutu, koro dwa mana ng'eyo ni to nyalo bedo ni chande. Infection. En gi germs man kanyo. So number one, kik otimie hera gi ng'ato nikech obiro paso. Obiro germs go. Shidani. Hello. Okay, nyinga Rafael, san Nairobi. Apenjo ni ane oso apila family timo hera. But kopo nan girlfriend okotwa function maber. Mago shida nyalo bedo ni kani. Apane ni mulo kanyo matin makwana. Owacho ni kane oto en maber. Kodoko to ticha. Tek mondo ng'ama chuo hera maromo. Hera ng'ato achiel to dhano dhi gi ng'ano to we jomoko. Aparo no hero chiege, which is good. Nitie chuo madhi oko to yudo hera molo e ot koni, ka giduogo e ot ok ginyal nikech giyudo hera oko. Ng'ama dichuo nigi shida hero ng'ato achiel, hero more than ng'ato achiel, gibedo ga gi shida. Emomiyo mang'eny ni I can tell ng'eyo ka ginoda especially hero ng'ani oko molo ng'ani ot. Maya hero chieng' lojo ng'ama miyo nyalo kelo tuo ni ode e piny antiere Hello. Machiegni. Napenjo ni ya. Ati vina kuoni mbado inafaa. So gito gurate por mama ko mungkin kan macho itu lah oni dan Owacho ni higni 10 to kaka iwacho ni erokamano. Iwacho ni joma chuo kata nyathi kendo chakore higni to onego bed ni gin kinyi ka gichiewo. Wacho ni en gi nyithindo moko moneno ka ni kare to nyathine ma higni 10 neno ka samoro ok ni kare. Higni 10 en a bit early. Of course ka en gi ng'eni ng'eyo ging'eyo kaka nyathi dongo kare kaka shida. Koro maybe giserango wuode ni oneno ni ok en kare. So problem range. Mostly nyithindo pok obedo gi tuo machuo mamiyo ichako bedo gi those characteristics gik ma wawacho mag dichuogo.
seche moko be ng'eny ji kia gima sex en. Ya koro pod en a bit early. Mana kitieko inyalo mana mulo wach mar penjo ni nitiere kaka ng'ama miyo ma ng'ato dage ot nyalo kelo wachni mane boda kama tin mondo kik wakaw sa mar aparo ni awawache kidogo. Ot mantie gi kwe erection ng'eny. Ot madhao ng'eny erection lal. Koro ji oherre, ji obed gi kwe, ji obed gi patience towards each other. Then erection mostly biro bedo kare. Erokamano. Erokamano Prof. Adwani mondo mi wang'ade gi kanyo. Nyakoromo gi mano bende thuolo mane wan godo ne chenro mar penj laktar. Adwa mana ni ang'eyo ni ji wacho ni laktar yudi kanye ka ng'ato dwa nomanyi. An Nairobi ka. Clinic nitie Lang'ata Road, lakini ka ng'ato dwa book appointment nikech ok an kanyo seche te. To goyo agoya sime clinic. Namba mar clinic en 0746 028 088. Kogo simu to ime appointment then wanyalo wuoyo. Erokamano nya Prof. Nyakoromo gi sa osema wawang'o kata kamano mago emane wantiere godo odiochieng' ma kawuono pono ni dwaro manyo Professor Sur tinyalo yude mana kaka wacho ka kamano namba wanitiere kanyari adeka uchiel nono wanyalo konyi mar mondo mi chop ir laktar ka kamano in mani ka thuolo mari mar bedo kod wecheno ni waduoko erokamano bende ne jogo duto moneno ni cheno ni ochopo kare kama tingo producer Perpetual Koth kama tingo bende director Lindsay kachiel kod jogo duto mane nitiere tijni ma ochopo kare waduoko ni giero kamano ka kamano en sa mar weche manyien nyinga Simfrozo Kinda elo Ruth Otieno erokamano.